nyalo telo kelo kata GM manyalo miyo terogi kata mane court. This is the truth. I'm speaking the truth. Ni pesa gi ni neno gi kanye idhi wacho nango. This is the truth. Onge wach onge miriambo ka. And in fact, an ingenia am an MCA. Iwinjo. An pesa mano mi MP sakia. But from what Professor said, Professor is an MP. In senator. In senator. Iwinjo. Ongeyo, maybe there's a way they do their communication. I don't know how they do it. But enongeyo, the amount of money that each and every MP received, and the amount that every MCA nonego ben timrenade, you don't want to mobilization. As I'm speaking to you right now, Trevor, Nitie MCAs wama even the WhatsApp platforms mag their words okginya luoyo. I'll give an example with Honorable Millicent Omoya. No allow 1 hour a WhatsApp group mar seme. Ni no miye pesa to chamo, no miye pesa. Millicent. Pero ngiwacho sani no komigi. Emanyisi no. No komiye, but you know, gima jopiny koro paro ing'eno pogore. Ing'eni japiny koro paro wach machielo. Ni nyomi pesa to kitimo mobilization o kitimo kama iwinjo. Makata Millicent no ne wan godo even a day before the rally kane wawuoye simu. Kopenya ni mheshimiwa wach ni wadwa timo na ng'anyisi Millicent an pesa na emaneno ka dit nikech jowa mang'eny dwaro ni mondo chop kirembe. Ne onge problem facilitating them. There was no problem in that. Nikech macharali maduong' to kaka nolande jopiny be ne gigombo winjo ni ang'o madhi timore kanye kirembe. Koro ng'ato nyalo goni simu ni mheshimiwa agombo chopo kirembe ta onge transport atim nang'o. In ibro kawo mana pesa ni ma in go matin titimri nade ipog gi japiny. Koro king'iyo pesa ni nochiwe ng'eruok